Nyime kendo wawere gi wach mabende koro kelo penjo ni to koro joma onge kod thuchegi ibiro ika machalo nade. Wang'e motenore kod weche mag Jokristo. Jokristo mag kanisni mopogore opogore pacho ka obango nyasi mar Sapo Thith tinende kata kawuono, nyasi ma giparo godo kaka ne orwaki e boma maduong' ma Jerusalem motelo ne nyasi mar Pasaka. E pacho ka jodolo mag kanisni ochiwo ote ewi chal mar piny Kenya ka gikwayo lokruoge, lai mag telo kod nyayo kwe kendo bero tudruok e kind sirikal kod jopiny. Magikoni tudruok makamano sani nitiere kod ng'ikruok. Jafwambo marwa Otieno Daniel miyowa ler. Kanisa ma jokopere ma St. Joseph Kisumu en achiel kuom kanisni mane obagie nyasi mar Sapo Thith. Kae oganda Jokristo kaachiel kod jodolo joluorore e alwora mar kanisano ka giting'o thith kendo giwer. En nyasi ma Jokristo parogo sigana wi rweko mar Yesu Jerusalem bang' kalo e tembe. Ma en nyasi ma ibago motelo ne sikuku mar Pasaka. Koro chieng' ma kawuono wakwayo kwe ni piny mangima, wakwayo kwe ni famili, wakwayo kwe ni ng'ata ng'ata. Orwako waduto ni mondo wasom sap chierne e yo makare, e yo malong'o kendo e yo mowinjore. Kwabedo gi ng'wono, kwakunyo jowetewa kendo bende kwachiwre nigi kuom kungo mwasekungo. Ma e ranyisi mar Sapo Thith. Ka e kanisa mar jokopere ma St. Peter Square mayudre Vatican e boma maduong' mar Rome, ote Papa Francis ma osom kod Cardinal Leonardo Sandri Jokristo mondo mi okaw ting' mar jogo man gi chandruok, ranyisi mar dhialo juma maler. Bang' misa, Papa okwayo ni Jokristo Jumapil kod juma maler komosogi e kinde ma pod odhi nyime gi yudo teko bang' tuo mane ogoye. Komachielo, kanisa mar Legion Maria ma St. Helena ma Mathare mayudore buore Nairobi bende ne oriwre gi jowetegi mamoko e bago nyasi mar Sapo Thith, kama ne ojiw Jokristo mondo mi obed gi bolruok kendo gi sinani mane Yesu Kristo nonyiso e kinde mane isande. Akwayo Jokristo duto mondo okaw ranyisi ma Yesu onyisowa. Ne en kingi, ne en gi taiko mar tambo gimoro amora mane itimone. Nojare, noyanye, nosande monege, to onge gimoro amora mane otimo. Ne onyenyekea nyaka chop thone. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV.